Nikech Dickens openji ni to nwageno ni mane udhi Mombasa nudhi duogo ka koro uriworu kamoro achiel kaka ODM, to pod waneno ka pupni pod moro pod nie iye, kaka nyocha nwawinjo ka niwuoyo ka ni igo mbaka mopogore kanyo. Ang'o matimore ka? Ang'o matimore e ODM ka? Ing'eyo ODM ka ok wanyal bedo jadiera kata joratiro, ka ok wanyal wacho the truth, to wabiro bedo gi problem. Problem mane ODM en problem mar national politics. Nitiere jok madwa ni oywa ODM oter kama chielo, to jomoko be dwa ni oter ODM kama chielo. So kae kama ywaruok nitie. Onego wa agree ni jogi dwa ni oterwa. Nitie team moro ka ma Sifuna nitie, ma Orengo nitie, ma Babu nitie. Gidwaro ni mondo gikawwa, gidhi giriwwa gi Kalonzo gini to gi Rigathi Gachagua mondo gilos kuot giyomb Ruto. And iwinjo ka giwacho ni ng'ama ok agenda gi number one en golo Ruto, onge anything else. Then nitiere joma chalo wan ma be ni ODM ka. Wan waneno ni kocha ok wadwa dhiye, wan Ruto ema wadwa bet go. Nikech clearly ODM ose indicate ni ok wadhi golo presidential candidate. Weche ma ji wacho ke wanyalo golo president, magi are all dishonesty and propaganda. Onge ODM ok dhi bedo gi presidential candidate. And kata kodhi obede, en candidate madhi kowo ji. Ok en candidate madhi yombo, odhi kowo ji. So I don't think ni kaka oganda kata kaka jo party ma support ODM ni dang' wariwre ni waungo ng'ato lwedo mondo okow ji. Especially ng'ama ok wang'igo mbele. Kane en ng'at momwagero ma chieng' moro wanyalo wacho ni Azisuru we watere atera yombo tidhi yombe to ogero nyinge ka gik 2032 koro ng'ute oromo jok, koro onyalo dhi piem gi jowadgi. To ka uketo aketa ng'ato ni mondo obed kanyo mondo oyud thuolo moro modhi gogo mbaka gi jomoko, mano ok onego iketi oganda. So oganda wa nyaka bed strategic. Wan kama wantiere koni, Trevor, wan waneno ni jalang'o ni ema wanyalo riworego nikech at least ne waseneno example ni kwariwore kodgi to nitie kuma wanyalo chope. To jowa mamoko midwa terwa gi mokwongo, moko kuomgi ochayowa. Kata king'iyo kata kaka giwuoyo, chieng' moro achiel kuom jotelogo okwano akwana dhoudi ma ofil ni oseweyo President Ruto, to jo mokwano nyaka Kalenjin, to joluo ok okwano. So oganda wa nyaka penjre ni mano ng'ama inyalo dhi mako go osiep. And asepenjo this question many times ni kidwa mako osiep, make osiep gi ng'at moro ma kiny nokelni ohala. Ok en osiep asiepa mimako mondo en ma mondo ikonye ochop kuma odwa chope, kosechopo to weyi chien. Koro jowa onego bed gi ratiro. Kuma nadwa kelo ka ni wabed jadiera. An pok aneno e party gi kuma pogruok osebede aina ne ma jomoko osenyiso ma ng'ato osechungo mowacho ni party leader many secretary general minyalo tiyogo, an ok anyal tiyo kodi, ni to pod iwacho ni udwa dhi bedo koda piny mondo uwinjru. Onge nochakore ka sikuku. Ng'ato ka siandane osegwenyore gi party odhi. Notimore gi Matiba, notem ndi Kimani Wanyoike, Mwite, wadhi wabedo Dedi Sakumu, Job Omino, Oburu Odinga, ji odhi ochuo kombe, ji yalo nyaka piny ru, ne gipogore, ne gidhi. Ng'i kata Babu na Mwamba nodhi, ng'i kata mana Balala gini. Ng'ato kosegwenyore nyaka William Ruto the president ma wan go kawuono, kane osegwenyore gi party nodhi. E kaka odhi. Musalia Mudavadi, Raila ema ne nigi all tricks mane nyalo kelo go jogi, nodhi. Kapod waketore ni wagalore ni wawuondore ni kia ji biro bedo ni ODM onego oriwre kanyakla, joma osepogore osepogore. Kweth cha en odhi adhiya ma kata ka ng'ato nowuog e igi biro mawuok kopo ni gimoro ochwanye kono. Nikech gin gi gombogi. And ang'e gi ng'ato ka ng'ato, an asetiyo gi jogi te. Ang'eyo from Sifuna ni ok osebedo secretary general mara for 6 7 years. Ang'eye. Ang'eyo James Agri Orengo very well. Ang'eyo Babu Owino. Jogi ang'e te. And ang'eyo jowa makoni be. Ng'ato ka ng'ato gi richone. Kiparo ni korwa koni ko ji bere. Ji nitie gi problem, but wang'iuru gima nyalo kelo ne oganda konyruok. Oganda wa dhi kanye? Erokamano. Oganda wa, Trevor kata ikasa. Sa ema koro mayo Ineno wako. Trevor. Gimomiyo oluor joluo e Kenya ka ok en namba wa. Wan namba 4 sani. Oluorwa nikech riwruokwa. Kidwaro duoko teko mar oganda luo chien, to mage riwruoge. Mano e teko machalo tipo mar Lwanda Magere. Ma ng'ama ne fweny gino ma en pogwa. To tieko oganda Luo. Omiyo gima oganda wa nyaka tim, kata de bed ni jotelo gwere machal nade, to riwruokwa mar oganda to nyaka siki kendo kuchwa to wadhi wagoye debedi. Achiel. Especially e kura mar president. I don't mind moko gi kata kineno wuod gweng'u moro kineno noningo oyud kom to kura mar president nyaka wanyis the whole country ni jaluo ok pogi. Owuog Mombasa, Nam Chumbi nyaka Busia. Jaluo mantie ok pogi. All right. Erokamano ahinya FCPA John Mbadi.